mano mara awachni kinde jopuonjre 70 gi wiye mabende notimo penj e skund sekondar ma Oruba. Onge moro amora mabende biro bedo kadhi e mbalariany. Winjo kanyo 2 kende kuom namba mar 70 gi wiye ema noyudo grade mar C- kadhi mbele. To bende wang'e ni penj mano mar KCSE mar higa mokalo bende mano neno jopuonjre mathoth mantiere gi grade mar E. Jopuonjre ma bende romo kanyo 48,000. Maxwell, ang'e ni ok ichopo sani, iwacho ga ni better late than never, donge? Aroki ni machiegni, chako higa nade? Chako higa maber. Kero kamano Nyasaye orita. Erokamano ahinya. Nyakwarom ga jwang' mano wendowa machielo ma bende nyinge Maxwell Magawi jakanyo mano mar riwruok mong'ere kaka Elimu Bora. Max, nikech in mapok ilosa, winje na pachi kaluwore kod skund sekondar mano ma Oruba, seyo ma bende giseyo godo migawo mochung' weche mag somo. Aparo ni Kaunti wachopo kumoro ma wakete tugo gik moko nego wakete tugo. Gimoro kaka tiegruok en gima wacho ni it's very serious. To en gima onego bed ni jokanyo, the stakeholders ma usiana gi weche mag tiegruok onego bed serious. Duoko mar Oruba boys noka nyithindo go ywak ni moka ne timore, moro wacho ni anayudo B-, achako timo post mock nan gi B. Koro kendo results tugo KCSE na yudo D-. Tingeni en gimoro ma winjo tek sana nikech timorega kinde moko nyodo ka nyathi timo maber penj moko ma internal go timo maber e mock ka nyathi moseyudo ka timo maber to timore seche moko ka otimo KCSE nyabedo ni en gi tuo moro kata gimoro timore, kisran moro timore to o drop. But it's not scientifically logical ni that tragedy can befall an entire lot. Ni nyithindo gi kar gi te, nyithindo malawo 100 ni mano gimano timore ne gi te and they uniformly dropped. Anybody who got a B now, we are dealing with D- and D planes. It's not logical. Ingeni penjo bende jina penjore mbui kacha. Ingeni penj mago mag mock, penj mag post mock bende nyalo ga bedo mopogore nikech wang'e buok ma bende samoro biro gi penj madongo mago ka mag KCP gi KCSE. Ngat nyalo penjwa, awinjo mana pachi moth kotenre gi ma. Mago na results duoko margi mar adiera koso oyo to ang'o manotimore. To en mana sikul achiel kende piny Kenya, skunde duto mantiere counties 47. Skul achiel kende ma dibed ni koro ng'ikruok no bede. Lakini inene nade kaka jalony weche mag somo? Erokamano Sharon. En 50-50. Penj kotimga school kata bed ni performance mar nyithindo ok osebedo ga maber. Ei somo ka ntiere gima wacho ga ni anormal curve. Ntiere jogo mantiere piny